Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Jotije makwan gi oheo 100 e apisi ma jalup jatend piny mothichi apisi Rigathi Gachagua ochunge tich kendo omi yweyo mochuno. Okang' ma kama obiro kinde ma ywaruok pod nitiere bang' ka nyothich oko Gachagua e apisi kendo mochwe osidhi modhi omako bura e doho. Jotije onyisi ni mondo odhi e yweyo mochuno machakore odiechieng' ma kawuono. Apisago oriwo mago madito e apisno, jotije ma kidieny ma tich ma Job Group T kod U, jotije mag orak mako jolo bende onyisi mondo odhi e yweyo mochuno. Lemo mawegi odhi pacho gin kaka mago mag jong'ad rieko, jotend jotije sirkal e apisno, directors e kind mamoko. Barua machungo apisago ondiki gi jagoro mongirore matayo chenro mag jotije sirkal Patrick Mwangi.